baba. Professor mano be kama koro wadhi yen ke chingini somo mar CBC ni kwa kanyo to dhi chomo Mbalariany. Mbalariany bo setiegore yo maler mar bedo ko ng'eyo ni jo ng'amo biro kani dwa goro onego dhi Mbalariany makama. Ng'amo biro kani en engineer onego dhi Mbalariany makama. Be Mbalariany oserieyo yore ge mag puonjo mondo donj gi chenro mar CBC ni. Adiera en ipo girieyore. Mani adiera mokwongo. Emomiyo kidhi repotwa to wawacho gik moko ariyo kata adek mokwongo. Mokwongo Trevor, kane wachako system mar CBC nondike mane 2633 to university noko wach ni ndalo mane. Wakete report ni university sani dhi bedo minimum mar wigni adek. Mamiyo ni Mbalariany mane odhi e kodi mane puonjo ji wigni 4 dhi dok chien gi wigni 3. Mar ariyo wawacho ni Mbalariany te ochak reform curriculum gi. And wacho ni giti gi Commission on University Education mondo gichak chenjo kaka gipuonjore. Mar adek wawacho ni kaka jopuonj be tiegi jopuonj mag Mbalariany be tiegruok ochak timore nade ochak timore sani mondo sama nyithindo chopo kuro gembe giikore. Ngeche ko giikore to wabiro bedo gi nyithindo mowuok yo mopogore to ka gibiro iro Odote to bote puonjogi mana somo gik moko kaka nong'e chonja mok bi konyo CBC. Koro king'eyo report bo wacho ni university be nyaka timne reforms mondo gibe giikre mar puonjo nyithindo mag CBC. To sikunde mag senior school koro kaka an mana soma ndeng'o panga cha.